Nairobi. Piny owacho mar Kenya Kwanza okwedo weche mosebedo ka wachore ni paro mar chuogo apisi mar jatend kweth mobalo kod piny owacho en chenro mar yuayo Azimio machiegni kod piny owacho. Jago poro mar kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro e twak mare kod jafwambo marwa Chris Owino olero ni mano en chenro mar tego kweth mobalo gi piny owacho e tayo tijege ka bende puoyo okang' mane Azimio kawo mar chungo romo mane gichano bago Jakaranda chieng' Jamhuri. E twak mare kod Ramogi TV, jago poro mar kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro orwako okang' mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar chungo romo margi mar siasa e lap ma Jakaranda Grounds e odiochieng' nyasi mar Jamhuri. We've got to appreciate Right Honorable Raila Odinga for being magnanimous enough to cancel a parallel Jamhuri rally that he wanted to hold at Jakaranda Grounds. It was expected of him, though, to cancel because he's also keen. He's a sharp politician. As a sharp politician, he must have read the mood of the people. Jatend jood bura manoko Opiyo Wandayi ne olando chenro mar chungo romo makamano odiochieng' manyoro. Ewi chenro mar chuogo apisi mar jatend jood bura mobalo gi piny owacho, Osoro okwedo weche mosebedo ka wachore ni mano en chenro mar yuayo kweth mar Azimio machiegni gi piny owacho. So what His Excellency the President is saying is that instead of us having an opposition that does not have right recognition as it is within his thinking, just within his thinking, that it is important for us to have the office of official opposition, which is well recognized in the law. It is an office funded by government to check government. Osoro bende oyango ni od bura ema dhi keto tenge pok mar omenda ne apisi makamano ma ok piny owacho. So it is not the president that wants to appease any person. Government feels, because that law must come to the National Assembly, that we need to have a strong opposition. Even me, who is from the majority, I believe we need to have a strong opposition. And a strong opposition is a funded opposition. A strong opposition is an opposition that has got an office that is well recognized, that can even create shadow ministries to check what the government is doing. Kaluwore gi dwaro motegno mane kweth mar Azimio miyo jatend piny William Ruto e kinde romo margi e lap ma Kamkunji, Osoro oramo ni Azimio nigi ratiro mar keto piny owacho tesre ma ok miyo gi dwaro. Demands are unjustified. What they should be making is to correct and make suggestions and say, hey, gentlemen, because this is our country. I mean, you can't stand somewhere waiting for your country to fall for you to cheer. E kinde romo mar jood bura mag Kenya Kwanza, jatend piny Dr. William Ruto ne okwayo jood bura mag Kenya Kwanza mondo osir lwedo paro mar chugo apis mar jood bura makwedo piny owacho. Ne omedo wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza orwako chenro moro amora mar neno kaka piny owacho tiyo kaka yo maber manyayo telo makare. William Ruto is on record in Chatham House when he went to give a speech in Chatham House when he was deputy at the height of the BBI noise and the reggae around this country. And he said then that he is a believer of a strong opposition and not a compromised opposition that goes in bed with government. Wach makamano osenyuolo paro mopogore kind josiasa e kinde ma jood bura mag Azimio la umoja to ng'iye koda ngoch tiang' ka giwacho ni jatend piny oseywayo ng'ich. Kata kamano, paro mopogore medo wuok e wi yo medhi tiyogo e chugo apis makamano e kind od bura kaachiel gi ombulu mar paro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.